Manyaka sani kori wacho ni timo empowerment tunge Kenya duto kachiel kod weche mag siasa ma ohiu ma itime pacho ka odiochieng' ma kawuono wang'e ni welo mag ODM kar chung' od bura ma Ugunja bende dhi mbele. Weche mag siasa bende wasebedo kwaneno ka jo siasa go aga siasa koni kod kocha kata bedo ni thuolo mar goyo siasa yanga to pok ochakore. Erokamano Jis kuom miya thuolo kendo mondo alosi. Mokwongo yiena mondo awach ni wawe kaka jotelo ma wayiero owe misuse the term empowerment. Nikech kibedo piny neno mus gima giluongo ni empowerment oken kata jaklas 2 nyaneno ni mano ok gima nego luong ni empowerment. Nikech ok inyalo wacho ni mana kaka wadwa wacho ni ati jatelo komi 5,000 kata 200 mano ok empower nikech pesa no idhi nyiewo godo gimoro ichamo to kiny dong pod idenyo idhi chiewi denyo. Wakwayo ni jotendwa ma wayiero gi gibed piny mondo gimany kaka ginyalo konyo piny mar Kenya nikech kuma dieri waneno maber ni percentage mang'eny sana mar yudhe 75% onge tich they are unemployed. But you don't niya nitiere sirikal nigi teko mar loso kembe mar miyo yudhe tich. Koro anawacho mana ni gikonywa giwe wuotho ka gigoga siasa ma oko kibedo piny mos iwinyo ni propaganda to kwa ground onge gima gitimo. To kendo bende giwe chuno ji gi joma jopiny ok dwa. Giwe jopiny oyier jok ma gidwaro gifoswa gi joma ok wadwa. Erokamano. Sankara mag uchumi gi